TV en kide makare, maendi en chenro mar Kuku mar Wach, bende warango ni weche mosebedo katimore koni kod kocha, moloyo kwachako kod winjo mag Luo Nyanza kaito wadhi e piny ma ngima bende. Arwaki studio Chris. Kamano. Moso ganda. Moso ganda duto kama gichiemo maber, aparo ni gichiemo maber kama gintie. Chris, Kisumu kaendi ma bende wantiere kende ne capital city mar gwenge mag Luo Nyanza. Ni neno gima notimore weekend. Bodaboda kaachiel kod jonyamburko akiane ne nimruok mane gin godo kaito at the end of the day na iwango pikipiki iwango geche mind at the end of the day translate to lalo omenda kendo dok chine dongruok mar uchumi. Wach ni riparo ni kanitiere pogruok e kind sectors mopogore the best way monego beni waloso godo weche machalo kamagi en kamano Jeff, aparo na Kisumu informal sector motingo bodaboda, otingo hawkers, yes, tingo jonyamburko mago matatu, onge chik magiluwo. Giti agoko, koro kati gimoro yudre, agoko na mesolvego. Nikech sirkal poko regulate maber. Nikech wach sako obedno konyo i management mar transport. Then japikipiki be nokono obedno nokwatumre kod nitie traffic offense iloso go traffic yore traffic ka awe mtoke nyaka tumrega kamera magi tumre ka pikipiki tumre matatu pikipiki no ka ushere lwetgi no kituoma tawangi yen kwa acho no kituma tawangi wa koso matut kitama tuoma bawangi na mtu ngata bawangi koro sheria ungiso maso wita sheria to kwa bedo kamano kwa nyalo bedo ohala boko ohala ohala nyaki ai ngama nyalo invest kategori matatu kategori bodaboda no oluor koro tamo kada ngama nyalo invest sector mora kichikia kian ki invest Kisumu to sasa gini nyalo wango to bodaboda be konego bedo no sama gitumre ka gin gi driving licenses giduto gibedo yini giringi ndara ka utumre ngato ama sindi register gini ka police mondo rang ngamo koso nyawadgi mondo insurance chuli kata police chul ngani mondo chuli yo maler kech okanya jeno kituoma koro gijudo ka pon jitumre gore pile ni jitumre koro kiwango mtok ngato matatu mag en 2 million kata million achiel gunus iwange nkech kio mar mtoka utumi ngani winyo na so ngano ka ulon nyia mtoka ni ema chimo man ode ai ibe wange jima ja pikipiki bende makoro notoka gota loan mano nyoro kia nyo owang mtoka owuok dhi tich iloro mare ti wango koro ngeno wakwa solve gi apar Jeff kirango no wan go first world war ayo bedo kana ne first world war chakre no gojo moko no kojo gino that second world war nen reaction mane no go wabe go to gimme ne ko bedo go third world war en nikech jogene kia ndo jogadheria kama chalade kwa dwataki emi ne ko third world war Kisumu history and it may explain why there was no third world war the fear of re-attack kwa Kisumu the fear God hitting again wakia kagidhiro dogo no koro gigi duto ka onge seria maluogi ai police bende aparo no onendi tich kich kata ka gino soro moro ben gitimi investigation matut mondo wer joma notiyo mugigi mondo mak mondo be prosecutor ya ka ching moro ngama no tension ila ok tim gima chal kama to kiwe gin jogore gotumo tiwe ya makidhi dip birango seria bi keto kare to ingiso jogi no mane ka kibro timo moko to be paro ni political leaders bende olengi wachni kabisa jogi gi feel no joma keto law and order gi jombolo koro girango gi asombolo ka girango kado koro gidwa kwero gi ka gidhe marach ti paro ni bende inyalo tim nonro ma wach ma kama indirum nikech adieri weekend ni kana ni Kisumu ka indi trageno nene neno wuoth ne tek ahinya e wanga pam pogore kendo ne jowuoth bende ne gin still fie kum jowuoth ngato koro konego bende dhi timo tiye maro to oluor nikech ok ong'eyo ni en gima rach nyaka ine gari to
ine gari no roti loro mo kamoro aste wacho ni kore wango gari ni jo bodaboda dhaw gi jo matatu en gima tek ahinya sana Jeff kum kata ng'ama ne jatuo chieng'no kata kama nyithindo madhi e skul ng'eny nyathi kodhi skul to kako odogi ot onge kinjanyuol kaka ichop ire onge kaka ome onge kaka ogi skul onge an tiega sinogo to ng'apani eri bende dhi hospital marach hospital marach ma bende ji mathoth ahinya dhi joma oko mande ok daka mega mar travel makia kama dhi donjo ni kok nyal kalo Kisumu nisa nok chop town tingo msigo moro pikipiki be chop kore gikilagi okoromo bed no yie Kisumu en hub en headquarter mar region mar Lake region mar Lake region region chakre nyaka Burundi nyaka Rwanda koro kawan gi image machal kamano ngato ok ndege olor kako chopi onge koro ngiso kata ne airport no konego bedgo ni jo apiko kech aparo no nego jo kaso ganda onego chak rangi ento ere gima lweny konyowago lweny gima konyogo onge lweny medo na ketho kech samigori sani jo gore gopanga kitego lweny gore agoko no se ji gore gi obwongo mabedo wa discuss ne Jeff gini wacho kama ata agree kode to reason to work to most to na disagree I agree to the to makoro kawe kidi kawe beti kawe panga kawe bunda koro okwa bed jok ma becho wabro miyo kata dongruok ma bed Kisumu ka ok bedie kich onga manya pesa luro koko to investor manyo kelo pesa no keto kamoro kigero kata hotel kata kondele yuron lura nika gwelo nyok tinya kilor gwelo nya keth gidi koro en gima maber ma jinyal dakie aparo nyaka wan wago chunywa kogno borang to wadwa dhi kanye tango giri ma monego ket ni jingo motegno mondo atim ke sirkal ma county nyaka bende organize gini ke gima timre Jeff no onge order county government ok keto order keto ngamalo ke kasa ko so bede sako mo ben ran matatu manamba giro beno join sako members to still kase beno sako makama maran kama koro kan tigi motimre to sako no maybe responsible to giloso wach no ken muto ko tuomi to the report mani sako jom piki bero oro bero go sako gi ngo bero gin go nice maka gi mono timi to ete jo best ya motimo gini koro yot mondo yud gi Rwanda nyakibed go lebo nyakibed go uniform Kisumu ka onge uniform kata matatu go kata piki go koro lo ando da onge Jeff koro lo ando ko no onge to gik manyo timore ga mabona no mang'eny to maendi nyalo rumo nade nikech adieri okang'eyo ni to en oganda we mohero weche magago nikech iro kata kar samoro ok sani kende mowache wach ni rimo kuom kata ka oganda gimoro moro ma kelo ichwang kata ka en yiero to ka oganda we gi osewang pino ka gibedo reactionary gidwaro ni mondo mi gikel lweny wach ni nyalo tiek nade mondo mi oganda obi ong'e ni lweny ok nyalo tieko problem Jeff wach lweny en deep issues gin ngama kech kayo ngamo denyo kinyano tiende kigone sorry to kwani nyano tiende nikech chai no onge go reaction mare par ni obotni koro pile ngamo denyo reaction ne pogre koro gima county nego tim sirkal mamalo kopo kwa invest in young people young people will tije boydo income boydo gimanyalo keep busy to gino pod wach lweny ok wirumo population ma Kisumu ka mar jomonge tije young people madonjo market and almost 70% prabiro imia ujomodak town ka maonge tije maka gichio kinyi gina debo gichunye ni ginyalo mia income koro sa monge tije no ena gima rito kando tiyo kode ene yo timo gina mora emo nyalo gore kodi kich ngima ne ofil no onge kama dhie to sirkal kapoko address what my young people tije kaka ginyalo chiemo kaka ginyalo dhi school kaka ginyalo timo gikiyo makare kaka ginyalo yo hola mondo gidongre go to watch no oken kikwarange from the first value kijigore kidhi kondele kai yiro ka ngato no kiosk ma uso kata maembe okobidhi ndara kichungen ka idana maembe kuchopo ne chiche eno bro tamane joke ndara kini mtoki mo ribonge the pen manya mtoka kich kana to wangu mtoki bro ikiri winje kionge gimora mora to
gino ko maki kionge gi gimi nyalo lal onge gimi nyalo lal kech lweny no duto kigori ngima ni kende min go kendo gi gombo na kech doctor godhiambo ke doctor paro ke doctor yodi kore ro mana ni kel gik ma item gik ma kelo yuk ni kon sirkal nyaka invest youth yes mondo patch mondo yur kaka nyalo doka kuma gikete teko mar ero kana nyaka so bro dhi matin kwa duogo bro dhi me kore cheno wachalo kama inde ka odiochieng' ko bende wathoro mana rango weche mag dongruok e gwenge mag Luo Nyanza. Wachako duoge thuolo mar ariyo wantiere ka indi kod jalony weche gweko mag siasa kaachiel kod dongruok kod telo mano Chris Owala ka bende warango weche mopogore opogore moseyudo kadhi nyime koni kod koche gwengewa mag Luo Nyanza. Chakre wak studio. Chris, tarik 16 wachore kata liekore ni jatend piny owacho machon mar US Barack Obama biro e Kenya ka indi kendo achiel kuom gwenge miparo ni odhi betie kata odhi time limbe en gweng'u Masiaya. Wach ni eri kaka josiaya mokwongo irwake nade? Baba ko biro to biro dala gi garage pile ka pile kini wodu to di pango to ko duogo to parno duogo no gima ber koro ko biro lego ngima rwako keche no wi man gichia wi mer dongo to wi ma wi ler wach dongruok makare enen wanyalo bedo geno but ok en geno ahinya keche ngene kiso bedo president of America in state in property ma sirkal ma America in girgi koro in mwandugi kech ngima ni kama maranya grang kama mi garanti and kawadhi ko gelo to gelo nyaka lok security mare maber to poko bedo confirm ni odhi ko gelo odhi biro Kenya to Kenya ken ko gelo Kenya nyalo bedo Kenya Nairobi kod ko gelo to nyalo bedo no yudo tasa to nyalo ko gelo angeno dhi ya South Africa kama dhi mo gik mo kanyo kale akala to odhi chimo South Africa until Nelson Mandela ngene na foundation kendo raparne kendo lecture timo ga lecture nyol puonjo ma higa ka higa kore mo odhi golo puonj kuro wach dongruok ma telo mar telo maber to iparo no onyalo biro kogelo kata ko biro to gimo ji ngoro paro no dikelo pesa mang'eny ifugo gi to onge dikelo wach dongruok kaka jiro mutima ber odhi yawo center mar tuke ma moger kogelo ma nyamin yawo Obama jotele taparo en gima ber onyalo biro puonje jowago wach mo achiel ariyo adek to ng'eny ji pile ka ng'ato America to ji paro no dhi tingo pesa go goni tingo kapu maduong' koro kiko gando ber kod geno malach ka no bedo rais mar America higni 8 onge chiemo tingo pesa go goni ko kelo joko gelo kech joka on gi system ok chal jowa makini Obama kawuono en retired president of America poko budho jako retire to dak Washington DC sani to ochulo rent Washington DC rent apart kitinde somo Washington DC ne kodwa chanpo wach sombo gi du kama nentie kama no daki to kena nen rais ma Kenya no tiyo higni aboro du koro nyiewo apartment all over the world in US to joka Joe Biden ne commit no uso nyaka ode ka thiedho go wonde koro one values ma America pod values wa koro Blair ma prime minister ma Britain no rent out wan ng'en kodo jotelo to ikawo gimoro amora mibiro mbele ni koro kigipando ba mbele ikawo mondo pogi koro jotendwa pod onge gi values mabeyo mag demokrasia kaachiel kod mag yudo mwandu e yo maler ok wahero jopiny motelo ngi waparo no odwani mondo wanyanyasa gi to kuonde ma dhi e kanisa lemo kanda kanisa be promote gigo kichudo ka ikwelo to iketi mbele kanisa page ni pesa ni mikolo ni golo kanye keti ndigolo kaka milioni adek church pile ka pile to salary ni na 1,100 ini lido ya milioni kanye hapa ni church bende church so lose focus church lamo pesa church lamo moko makunkare emi hapa Yesu ngudu kendo kita para jo Kristo also ma church bende nitiere kod lwedo gin gi hande wach mar mibadhi ni church matali mibadhi
churches madongo gi kata kirango Catholic Church, Anglican Church, gini glow mokalo level mano gibedo low gi gido ganade. Ok samoro ji mane gi low donate ne kanisa. Ok en kamano. Kech kiso donje ni church okawo loka tikawo ngama an profit gi en one of joma ni churches kigero kada hotel igero kanisa igero no to pod ichoko pesa kuom jopiny kata kigero kanisa moro on kanisa migero local pod jopiny choko pesa mondo gere to churches kidi Karen aja Catholic yes but Karen Catholic on karibu 3/4 gilowo gitimo nade to jo kanisa go to dhier malich kigero ra homes moko bana jogo dagie ando konjo orgi nikech lowo ne ka ging'iyo kata gwen kod kata ng'iyo gelo jimiye gi odi gelo koro emiyo gik mibadhi church nyaka chung motego ka gidon mibadhi dok chien pile ka pile jigo bigo go arambe bang' lemo go arambe to arambe gi be church ngeno ngi accountability watimo kama audit moro no kelo kama koro paro no kiano ko kwadwa dir mibadhi church ka bed mbele chak tamre pes jomoko wachno hoyo ka ng'ato manyo twenyoro corruption obiro church lemo ne meji dum malo ki kawuono kidhi wacho ni jadieri church to inyalo winji to kitero pesa ji lami koro walamo pesa nseche mege mula indi mini wacho no to mind nyiso ni to koro church kare ni okaw role mane magi play society nikech kata kinde magiro kande ni neno ka oganda ne otemo penja hinya ni to kanisa olala kanye nikech ne giwuog motegno mondo mi giwachi ni oyo mind yoko tema maber yiro ko tema maber kata weche makama gi to dwani mondo walos neno ka gibet gichalo jok mobete fence okinyange ni to dhe odwa lwar koni koso koja ipani ang'o en okang' mane monego bed ni gin be to gimiyo society direction ingen kai ni telo to kata India anaparo kana dongo ka ma ai nindo to mama ne widi sling a beach ufukoni tiwo chwadi bichungu explain kamigolo sling a beach no nyathini makti kadonyo ni ot go pesa donyo ni ot kutimo shopping be depend en pesa ni shopping ni golo kanya pesa ni do kanya jonyuol moko ntima kidonyo pesa ilato kata gigo kumul kada kite jwala to sane jonyuol kodonyo kidonyo pesa di to ko penjen wada golo gigo kanya enola nyathini ni ng'e dwaro ng'e manyo koro ipaki to gikiani yudo pesa ni kanye kanisa sami kito ng'ato mbele kito milioni 5 kawuono kito par kawuono tilemone in mimiyo mibadhi medre jotelo mane kanisa kata mana megi governors mekwagi gidhi kanisa pile ka pile gidhi pile ka pile gitero mwandu kata mana kaji campaign gitero mwandu koro kanisa bende okawo okang' makankare kiwacho kanisa kadwa wacho mibadhi Jeff kanisa ni network everywhere. Kanisa ni maja room ngami gitelo ni cha nyelo winjo wach padri. Kanisa na makobiri odi kitatu yini chamo a lot padri nyoto no gweno. To padri ni okinyal chung kare. Butel bu wach ni oyo wado chung kama. Padri no miro nse bitero no pesa basa toke. Padri no miro nse makotimo gimoro makoriere. Korido kasimo ko wach kanisa. Wasobalo kremi acho ni sache mege mula emolamo Yesu ni gudu kendo dug deria mondo lok jo piny ni grembe mondo jiyo chak adier chak to makare otherwise to dongruok gini giyo kutimore wabro boda da ji man kanyo to wamedo hinyare to kaji hinyare to chibo kako ji bro cha gore kendo ilugo wabo consumer asal to ficha bedo maonge Sani neno ka jo kanisa gwero kwero jo siasa e weche mag siasa mag 2022. Sani koro giwuone mondo mi jogando we siasa podi. Gima dira ni kochopo sa siasa no ero kotime to kotime maber to gichung mondo giwuogi wach ni oyo gini otema rach. Ongi sasa manyalo kwaro ja piny siasa 2022 ka gi siasa go ipalpit donji church kichung ki kwero ngane. Padri ka Elia ma padri emadwa yik. Padri misa ego siasa. Koro gin padri the church contradict themselves. Kima giwacho gi public once in a while. Upogre gikma onego giwacho. Kanisa manego chung kiparo ndero Kulu, the late Bishop of Kulu, Bishop Alexander Muge, the other bishops mane dire mane jigore mane iloko Kenya. Yes. Gine gichung adiera.
Anikech ne ging'eyo kama Kenya nego dhie. To kanisa masani gin jo kanisa masani gin joma chon tek do jin padri ne mtoka. Nuguna go wealth compound ne. Sani padri kata kochako kawuono jako nyie mtoka. Kochako kuono nyio ot. Koro gilamo chisemege mola. Gilamo pesa. Jeff kanisa olokore wala. Eno hala. Profit and loss account mirango. Kawuono wayudo di. Onge gimoro njadimu akonyo bolokre. Jadimu akonyo bedo gima maber. Oyo. Kada kitho ng'amo dhier to padri biliendi ja kanisa moro miyo japuonj moro dhi yike. To kada kokidhi galemo to biso biro yiki. Koro gigo kuma okonyal dhi kama dhi. Wach. Wabro winjana ni to mago gin weche matimore. Gima duong' moloyo en ni jo kanisa onego bed ni kinde ka kinde gichung' motegno kendo ginyiso oganda onego bed ni gimiyowa direction. Ginyisowa ni ma rach maber. Kanisa gido gin gik moko ariyo monego bed ni wacho adier. Onyisi ni maendi rach kata in ng'ato onego bed ni nyisi maendi ber kata in ng'ato ok onego giwachi ni gidew wang' ng'ato. Wachope giko mag kuku mar wacho odiochieng' ma kawuono ka bende nwarango weche go mag Luo Nyanza. Gima duong' moloyo wamedo jiw ni mondo mi ubed jok ma ong'eyo ni to weche mag dongruok mag uchumi chakore kod in kod an. Bodaboda miriambo noero, gari miriambo noero ema dongo uchumi. Erokamano nya Chris. Nyako chakora kendo wabro go weche mag siasa bang'e oritu masana.